Duol mochung' ne puodho lai mag somo e pacho ka KICD ochano chwalo buge e okang' mar ariyo e skunde chenro makoro ibiro biro bang' jopuonjre mag gred mar 10 loko lai mag somo kaachiel gi skunde. E twak mobaye ko jata tije mar duolno Profesa Charles Ongondo okoni nyaka sani gisechwalo 70% mag buge mag gred mar 10 makmana ni lokruok dhi bedo kaluwore ni jopuonjre mathoth owilo lai mag somo. Skunde moko jopuonjre odhiye mathoth ka moko to odong' nono kata bed ni buge ne ochwal negi. Yuito mondi ntiere kod ler mathoth. Dwe achiel bang' jopuonjre mag gred mar 10 donjo e skunde mag senior sekondar, migao mar somo kokalo kuom duol maloso kendo puodho lai mag somo e pacho ka KICD pod temo manyo kaka japuonjre yudo buk makare ne kit somo ma oyiero. E twak ma jata tije mar KICD Profesa Charles Ongondo bedogo kod jofwambo yango ni bedo ni jopuonjre mathoth loko lai mar somo kod skunde magisome beto rocho ikruok manyicha gisechano mar chwalo buge ma owinjore e skul ka skul, kendo nyaka sani moko kuom jopuonjre pok oyudo buge ma owinjore kaluwore kod lokruok makama. Ongondo kata kamano koni gichako okang' mar ariyo ka gitiyo machiegni kod jopuonj madongo kaachiel gi directors mag somo e kaunti ka kaunti mar chwalo buge kaluwore gi lokruok mobedo chenro magichano tieko giko dwe mar adek higani. We have students who have changed their pathways. So what the institute is doing now is we are creating a link that all the principals will have access to so that they can now give us their final admission status, including the numbers of learners in particular pathways and particular subjects. Once we get those firm numbers, then with the permission of the Cabinet Secretary for Education and the Principal Secretary, State Department of Basic Education, we shall get into a second round of distribution. I believe that this should end towards end of March, depending on how fast we get this information from principals. Bende okoni nyaka sani gisechwalo 70% mag buge, kendo lokruoge gi okowinjo duok somo piny e skul mora amora e pachoka. As at the 13th of February, that is Friday last week, we have distributed 70% of the textbooks for grade 10. So I want to believe that every school in this country that you go to today will be able to tell you that they have received most of the textbooks. Kaka yo mar keto jopuonj nyime, okoni buge mag grade mar 11 kod 12 wang' ni dhi chwal chon kapok jopuonjre odonje skul. Books for grade 11 are ready. They have been evaluated. The publishers submitted their final bids. About 36 publishers participated. They are going to be evaluated in terms of the final bids. This will be awarded, and we hope to distribute them in third term of this year. By the way, even curriculum designs for grade 12 are ready. They have been uploaded on the KICD website, and publishers are already referring to them for production of manuscripts. Judith Omondi, Ramogi TV.